Kamoro moro ma intiere machiegni e chenro mar Daka Chana, ma en chenro mari mabiro ni TV mari mar Lolwe kaendi chieng' tich ang'wen kata tich ang'wen kaka sama koro chalo sama kamaendi. Kinde ma chalo kamagi bende emwakelo ni weche bende akagi kache ka bende koro jogo maneno Lolwe TV medo mana nur. Nerea adwa ni mondo amosi komondi. Ikaw mos. Ruako Kisa kaw mos. Adwa mondo koro kamoro amora madhi to yiena mondo amiji nambani. Sawa. Mondo bed ni nyalo tudre ko nikech wach ne reyo ola. Ewe nerea ko ya oda. Ma kamoro mama dhi ya oda okubiro gi nerea. Adhinya ke liel. Nerea wakumetni. Ya. Mesa. Wana mna jotiji mwatiyo kaendi. Koro nerea ko sewere go studio kaendi. Odhi e ode dala ne. Koro kamoro mara madhi ni channel yelo moro seme. Umusi Karuako. Koribana ma omere ngoni jim ko bende. Mama gencha notho nwadhi iko. To en gima lima nyaka jokata. Penji. Nitie kata ring moro kanyendo ma nyinge makar kene wiya wile gol kaparo tang na fuli nyinge. Nege ko da picha na gochi ni picha no gigoyo nikech shima mari. Mama no yuti jete. Ilungu ni somebody berry. Dade ko na WhatsApp. Koro gigo picha wani ma ni budo ne karapar ko nyito nera da kubiro wapi nyito nera ginerea tia magro nera kingo siku moro no koro banka nyoke do sibna moro bichako oluonga achaka tere bende eliende jaod chuore imbo nyamonye kamano ngoni paplela chuore. What do you mean by that? Ma uona jaode tho jaduong ne koro atere ka chopo imbo nyamonye tadhi kamilongo ni koro mano kamilongo ni imbo paplela kanye bende moso timre ni marach Arwako. Koro jogite jomogeni to kawuono ni endi nitie osiepe na moko mag Facebook ma achiel gwelongo ni Suspita Obungu wacho ni kichopo to mosna nerea Arwako. Suspita Obungu watiekre kanyo. Nitie nyako machielo milongo ni Liz Lilian bende en friend mar Facebook owacho ni obende wachoge kate Facebook Daka Chana kaendi kaka jomoko bende ya samoro watimo negi. Liz Lilian wagenerea ero kamano kumeno chenro wacho ni oneno pile mok bae. Koro kawuono kamoro amora ma intiere gi jaodi gi nyithindi nyisgi ni iyudo mos mogundho kowuok e Daka Chana e Lolwe TV kaendi wan gi nerea mbewa. Nerea wacho ni ok yot. Koro ilongo ni Pamberi Catering Services. Mano seme kombewa. Pamberi numusi ahinya. Mama ni Pamberi ko nagi milne na ose catering kanya chore go ndalo dede ne nyuyi. Ero kamano uru. Koro wachako go Daka Chana achiel kachiel. Nerea osebedo ka jimbe mokadho go osebedo kwa dili gik matek. Sana. To gimedo bedo matek pile ka pile. Mungu ng'eyo to koro do konyo nang'o. Moro ni kaendi ukonywa jokanyana mon bende. Wach ni kae amosi pastor in momosi. Arwako. Amoro kuom puonj michiwo e Lolwe TV e weche mag Daka Chana. An iluonga ni Ochieng' to awuok Kisumu. Ma Ochieng' ka awuok Kisumu. Wacho ni Kisumu kanyo. Wacho ni Kisumu an gi shida ma akwayo ni kawuono ikonya. Asebede keny higni 17 17 years. An kod nyithindo 4. Jaoda en nas, an mane atere KMTC motieko, makoro ondike kod serikal 2010. Ano kawo jaode motere e school. Mosetiyo 10 years. Mosetiyo 10 years. En mochulo fee. Tingeni gin 17 years. Ni higni 7 mane giyudre ka. Motere nyako ni college. Ai. Bonga ma dichuonde. Tich ne orumo na. Koro asebedo ka yudo mna kibaro matin but ok budhi. Jaoda ochaya. Jaoda ni kod osiepne manas owadgi in bracket Aman. Munyiso gimoro amora e kinde kode. Keno osiepne manas ma dichuo. Mama nyiso chotne ni gimoro amora e kinde gi chuore. Nega komijinga fugo kia. Ng'at nyuyo gimoro amora e kinda gi chiega. Jaoda luonge mana ni baby. Hey. Oyudo katoto.
Awinjo ka jogi chako koro yani jaodo chieng' luongo nas moro mochotne ni baby. Bebe, tiluongo ni baby kia baby kia ng'o. Pastor, aseloso kod jaoda mondo omiye luor makoro otamore. Nyocha ayudo ka ogoyo picha Duk Serith. Nyasach Israel. Kaka nonyuole, asto oro ne wuoyi moro kendo. Matieni en gi chuoge mang'eny. En ng'ama nigi chuo mang'eny. Koro dhako koro go picha iluongo ni nudes. Ai, owuok oko kambuch dwasi. En ochot kaka nyaroya chodo ga cha. Ing'e ni gik ma dhako timo ni owinjo tim gi nyithindo matindo. Matinde ka. Tigi moko ma ng'ato ok tim. Ma gigo ok tim. 17 years in marriage. Yawa. Nyithindo 4. Koro indo koro kigo picha ja nyithindo 4 rea. Ko nyathine to ne nikech Facebook kata kiang'ogo ni nono. Nyathine ka ngodonje mano yudi to. Oya tiek somo gini. Nyocha ayude ka ogoyo picha Duk Serith kaka ne onyuole. Asto ooro ne wuoyi moro kendo. Onyiso ng'atno bende ogo picha mare ka en Duk mondo oorne. What does that mean? Duk. Yani ooro Duk to dwaro Duk. Oti mano onyisa ng'o. Asewinjo malit kendo jachien nyocha both odwa ng'iewa. Nyathina maduong' kore ka nitiere form 2. Awinjo ka chunya ol kod kenyni. Ok adwa keto lweta kuome ni agoye. Awene pacho. Konya. Nick, we pacho ni ng'eni omino gik mathoth. Onyalo daro dhi kamoro, onyalo kendo dhako moro, onyalo dere otho. Kata estate madake dhako monyo wang'ore. Nang. Tagi difa gi chuore, kato choro wuok to nindo oko. Cause the second day mar chuore kapok oduogo. Mano story mani pimo na be nakia kadon kaka alo kamore kikona. To kao nyithindo 2. Mano nyuolo oko mar keny ne otene min gi boda ke estate no. Mano nyuolo gi wuoyi otene min wuoyi boda ke estate no. To kone min wuoyi no dhi omo gimoro kamoro e junction. Kaka no tero nyithindo gi kako duogo ot to wang'ore. Motho to gima ne giwuoro. Bedroom wang' pe. To mama ni toko wang' yud mana ko toko wang'. Ko ng'eni number 1 ene moketho sa. Ketho ngimane. For nothing, dichuo okanegra na kwe. Namo. Hey! Dichuo gima lich nere. Anegra ne. Nere dinga dichuo ngima. Kata ko lich anegra. Ing'eni sa mine gorino mamu mudonge chando nyithindo obedo reduced. Nere nyaka luoro joma chuo. Yes, aluoro gi. Gima temo wacho. Wa joma lich. Ayie ni ulich kabisa ngeke kata no gola dala adak kamoro. Elopio mboke pinjo moko makanyo ko lungne dala wa. In fact ujoma lich. To ko winja tieke ngimana because of you. True. Kanyo to koro mano dhi ahinya. Mano tuma. Motho. Oh, ngeke. Kene moja rikodi dhiki tije. Koro dera nige dichuo gi na. Nyathi ma nyako ma janyodo. What's that? En daka jana otek koro nerea ochieng' ja Kisumu okelo wach ne mondo konye ogodo keto lwete kuom mama no bende jachien nyicho osedwa ng'iewe matin ti gimoro machiegni timre marach to ng'ani nyaka bed ni ng'ani be ng'ama dichuonde en gi chunye pek chunye duong' en gi chuny makano en gi chalo na ai what are this nyasiaya kuro konya ne ng'ani okwaye mondo ikonye ko mondi dwani lemne ng'ani correct mondo jachien makwale no manyiewe no jachien no we an bende Nick paro ni kapok wa discuss gini matut to waket jali e lwet Jehova Nyasaye kech mumo wacho ni gik mapiny ok nyal ng'eni mani koro piny ok nyal koro gima koro muomo ok nyal koro ndiko wacho ni gik mapiny ok nyal koter ir Nyasaye to nyalore koro mare ni en mana lamo kastin kaka dichuo wad nikech awinjo ka gino donjo ni speed mang'eny konye dichuo gani between kinde gi chiegi an gino donjo na marach nere nikech dhako ni ka koro in noyudi ka in odianga buko nyathiwa apuo moteri e school mang'ani ndio tiyo gi pesa ne muchulo ne KMTC makata no wuon none okony kata nyithinde gi kamoro samoro ok otimo mano to in moteri ai gini 10 ga bede seda kode
Koro kasa ne kuido nyisi chai ma koro in nyaka koro gi wuoi moro bende manas. Ma koro kata chuo ni koro dichuo. dichuo moro manas koro wadgi. Ma be samoro be nigi chiege. Pile nyiso ga chuo. Gino sega wacho ka Nerea. Nitie gimoro kaendi beto ber ka ng'ama dichuo puonjo jaode. Lakini ando chunyo dagi gini Nerea. Nikech nyaka iyud ka sore puonj mipuonjo go nyako ni. Nang'o momiyo? Kichi yawiye. Iyawiye mokwongo nang'o? Nikech sama koro osewuok modhi otimo gigegi, odhi romo koro gi jok machal kode, wacho ni my appears nurses wetene ginyalo wacho dhok achiel ma in koro kinyalo wacho. Samoro diri kata mana somo ni orem. Tikawo thuolo ni mondo mi ipuonje. Mondo iket pesa ni madilos go gimoro. Mondo koro okony godo ni family mari ni. Pile nyiso joma chuo ni it is a waste of time. Kao pesa ni nitero nyako e school kisenyuome. It's a waste of time. Aparo ni kona tamolo mang'eny kata mana 95% mag mon timre mana kama kose puonjigi. Kobiro to biro gi pat maro moja makanisa moro koni chelo rae bulu gilamo moro mabombe ni giskat moro masa moro be kada king'iyo to bende otwangi lwedo wono golo to dia ko iyomego to ino ka ng'ani en ng'ama Nyasaye nomiyo rieko tire skul mamondo mi koro kony family mari Nerea koro di chuog ne paro life in future ong'yo future mare gi nyithinde gi dhako ni oneno ni samoro dipoka chi moro lweto dong nono to jali bro konyo nyithinde to ng'ani ndote kodo ono tich no rumo to dong adier dong koro dichuog ni dhako ni ok nyal paro ni ng'ani no sacrifice ne mochulo ne fees mosomo moyudo nyaka tich 2010 masa moro sama ne ng'ani puonje ting'en kata ya ni yanyo ng'ani nitie weche mano machri sama notero dhako jodala gi nyaka nyise imemri tero dhako manyara ng'ate skul in pachi chal nade samoro ni nyithinde gwen kanyo mana wayo kata mno wetine moko tere kala in fact pare tero nyara ng'ate skul pesa mang'eny ne tiyo go gi kata thuol mang'eny nomiyo mama ni mondo dhi osomni mama ni ok pare ni ng'ani nochung' koda at the hour of need. To madha kuma chal nadi moja kwa kendo naso wadegi ema koro kendo koro keto kaka dichuo awele koro chal gi be kaka otimo gi ni ochanya ka ng'ani donyo ka ng'ano wacho no chae manyiche chunye se parono otim gimoro kata wene dala aloso uchieng wodi Kisumu Nerea dhi lemoni ando koro ka lemo kanyo to dihinga poda yo to ka ng'ika kilema hinya gika kigolo chinde mane gikukuge ke tiende gika kipudho gi gik moko ma utweyo samoro mo jinu utweyo gi ndalo predi ka uri okech to lindo kech mo samoro watwe chiemi thim ma ino kichiemi lemo ne jomoko to joma lemo ne gitu chiemo kuro anda kwa uchieng mar mondo mi Nerea bro we namba ne kaendi namba ne bende in godo pani ema weche gi oaye namba Nerea in godo gochine Nerea achiel kachiel Nerea akwai mondo imanyi uchieng ni mondo ilos kod uchieng to moloyo ilemne uchieng koro ando kwa dolos kod kanga ma dichuo wadegi ondiki wi mabadi odoko ka yie kodi gimitimo no kata no kanyal ando kata ng'awuondi ni an dalo ken college ma koro ka jido biro some an gi time mapidho nyithinda gi puonjo gi jo dala wa kose an gi time ma puonjo dhako ma ka wuon gi ne ko dich kodi ino ke dich kodi I mean if your father and mother no kupuonji man is not my problem in koro walos na family opuonj nyithindo wagi chieng somo manoremo wacha nyithindo no somo karwa to ni kwere ka dimbo kodi skul koro ne gik moko timre gi chido chunji makata ng'ama do timo gima kama next time ok nyal timo nikech ng'ama dichuo ne ma endi ne gima lit ng'ama ber nas wadgi ni endi samoro bende kata ka kore ng'iyo samoro ne kata kijana moro matine kata ne ng'ani koro kuodo nyaka wi ng'ani nas ni endi en godo to en jenyo dadi 4 oseyo ni ang'wen mano dhako makuro en dhako mogurore muti en koro kuma dhiyo kanya tine maduong ne form 2 mano ng'ama ng'ongo je form 2 en gimoro 14 years donge kata wacho ni 15 years karach mano ng'ama duong gise dak mo ng'ama duong koro adwa ni mondo alos kod chieng ka chiso chieng no chieng hori wuod ma tich ok en gimoro amora tich rumo to iyudo Nerea bro lamoni ibe lamna Nyasachi mondo iyud tich yudo kaka puonjo nyithindi ipidh nyithindi but mai kaw wachni otero ka Nerea kende wachni koro kaw itero kor gi nyako ni luongo weteni bed piny kodgi to nyis gi onyuolni no tamo wang'i to kapok igolo nyako ni gini nyaka ng'ere maber e dala gi nyako ni ma gitimo dhako ni ditimo ka
kiki ume dhi nyore dalagi gi timbe ne gi achiel kachiel ang'ene min gi goni bonge maber ni mae dichuo mano puonjo ne gi nyathi ok en siri mochako nyuomo ne gi odhi dala gi nyako kata kok odhi to wach ni ochop ne jonyuole nyako to gik monyisi ka gieki onyis min nyako kata wuon nyako ka jonyuol ne onge nitiere owetene ko owetene onge nitie wuonene mabathe nyaka ng'ato bede gi joggi nyako ne kene nyakure kata dagi monyuolo gi nitie akano nyakure koro achaye kada kosechaye ot nare gino lit ne ng'ama dichuo mondo anyisi joma mon we apuonju nono kata kicha churi kik mondo ofweny ni chaye nikech gino hinyo ng'ama dichuo seriously koparo ni dhako modak go e ode kae mochaye kama kata koro wuotho oko kata noko okawre ka ng'at moro manono maonge ne useless kata kuwuotho nyoni amute nikech onenore ka gima ok en gimoro wach ni gisetero kanyo endo ka jonyuol nyako ni ok oluonge ochieng' gol nyako ni dhoda gi nasni ikono dhi odhi donga donge nyithinda ka nasno olong'o donge nasne ber koro we ywago pesa ne ogol dhako no gi we ywago do gi Nyasaye ma jachiwo bro dwoko ne pesa Nyasaye bro dwoko ni pesa to bro miyi dhako kendo manyalo dak kodi gi luongo moluoro Nyasaye kata moluoro dichuogni to gimene dhako itimoni niendi idhi timne omiyo kawo atua mar chir kaka ng'ama dichuo kik iluor nyiso jodala gi wachni kise jodala gi wachni endi kendo konge to mikawo malong'o koro gole odag gi nasne ni mondo koro nasno imiye godo officially kik igoye kik itimne gimoro ka jachien kwalini kata ibende kik ikethi ngimani kata kik itim gimoro manyalo ketho kata chieng' moro ne nyithindi kik nyithindi dwari your kids need you kik itim gimoro kata ne ido kata ni mondo ikaw ngimani nikech nyithindi biro dong' kama rach ne dhako ma idwa maka nyithindi odong' go to beno dhako ma in go no ka nyithindi odong' kode to nyithindo hinyore mabor nikech ok obi tekere bro dhi kanasu koro bro medo chuo moko ma nyithindo kata koro to gweng' moyo kia koro timo gwonyo okia dhako ma pache ma dhako ma onge nerea be mondo mi otim nursing muchiki mag hono mama ne onge gini onge thirawi owuotho gi bakul ka yie manono sereth koro nerea kama gini koro lit nago koro awacho ni ng'ani ng'ama ber koro dhako ni koro chako yudo ka koro go picha Nyasaye dhako cho gonyre chigi gonyre bedroom nerea sereth kaka nonyuole ma kata chori monyumiza mori luori do nego tayo do nego tayo chori nego ne tayo na yana wacho ni iluoro midwa ni nego tayo kacho ni nego to ma to goe picha dhako manego tayo ne chuore mano dhako mano dhako ma chach churi ginege ne tayo nego ne churi tayo how kare do moko tayo ne nga ka koro churi ema koro nego ne tayo ero dhi moko tayo ne nga ne nas koro nerea inyiero ma gine lesna ikoni tayo moko endelea churi nyaki kendo tayo kabere tine ji nigi steam out kete bulb maneno maber nitie bel barie mag bedroom nitie moro mar bed switch ma en oneno ga mamiri mano koro sama koro weche be to nitiere moro ma koro en ma bright sama idonjo ni ket bright chwade bright mondo koro jaudi oneni ok ni koro kedo chako bandri kama endi ibana munju mwanyi kanga madetho ni isiko lese mi isiki ngawe what for ite mugango ma kuchuri iketo leso because of why koro wach mantie kae nerea dhako ni okawo picha goyo duk sereth nudes gik ma nyithindo mantiere e high school ema timo aoro ne dichuo moro yawa to ene ode ni dugi monego bedni en mar chori kende koro ishare nyaka gi jopiny mondo ne yawa ng'at makata ok idak go nerea ok en kata yani nerea gini akeni winje kaka winje ae obeno iso dichuo cha mondo be otemi ogo mare chakorne bende orne dhako dwene nang'o moko ne ode ka akena dong dak kadi wadhi yweyo chako waduogi odong dak achiel moro
Nerea gini nyaka duogni nikech atemo imagine gino kaka chal kod in fact gino kata kipime yani kod ngeni kaka neno ni ang'iyo neno picha no neno kaka picha chal ok donji pastor gik maka magi kunyali yie mondo timre eri kaka dhako ne nopuonje gi ng'ano ka dhako ne adala gi jal moro no kona ni kano puonjo nyako ka nyako ng'e ko gocho ne jaduong' ne mawuone nyako to koni ma gik mujinga moko winji pimna tione kata kioro chieng' mondo dhi jodala gi nyako to samoro jodala gi nyako ni bedo mor gi gimo timo ne dhi rieko chieng' you never know lakini nyako nyise ber mondo ilo bura iwacho moro ne chwore tho koro wuon nyako gocho ni imi jinga pachi nok malich nyathina sama ne riwa rus no wach ni tho mapogo to chwore asetho we nyathino yudo ng'ama chielo nikech ifu pachi tini no kidhi skul owuoyo gi nyawande tingeni mato ber chwore otho to mowuoyo kuome ni chwore ngima kendo oneno gi wang'e ondigi nigi chuny akiani min nyako ni be winjo kata wuone gi kata nyuola ne moro kata dagi kata ner gi moro ma nyathini ma nyathini chichiengni o me manasni kata bedo ni ene breadwinner to o mi wuok kod nitie moko makoro kibi chamo ibiro chamo madei o mi nyathini ket piny wuogo iwinjo jaodo chieng mama wacho ni kitimo marach ne ng'amo setimo ni maber to masira ok norum e dhodi kati neno ni podi ti chamo msara to chieng moteri college mukawi gi sirikal makana no ng'iewo kika wi sirikal we never know ibiro romo ge makolwer nikech ondike ni kitimo marach ne ng'amo setimo ni maber to masira ok norum e dhodi to mama wacho ni kitimo maber donge di yien to kitimo marach to donge di kweri koro wakweri ni gimitimo ni rach dog chien ma ichwori monyuomi wiyo biro mawach ni kore nas kore yudo nas ibiro chamo ge tuoro wawuoyo kodi kaka jotich Nyasaye dog piny tur dog ichwori to de chuo ndana na wach ne ya oweya paro no de ideri nango ne dhako kaka mon tanda weya ibiro yudo moro malich kana mama neja weri nas to biro luori seriously adoni kwa dogo nerea ke nyako ni ng'ani ni babe chot neni babe unajua unajua ni babe wangu ni sweet wangu ingeni adoni kimwona ge ani ani na morki jo kama morki chine kiango my sweetheart ase John kabisa waduogo to kikudhi mabor weche giteke ndaka chana ate molose to moko tek seriously in fact dako ni duongo dog chieno ngi duong nyathine ni form 2 dako ni ko dogo menyo poko ne ramenyo dogo menye omiyo babe gi chotne manasni wadugo nu ka ai yweyo wadwangi ndugo rundu babe mag ng'ano ma chigni kamora mora ma intiro kang marario ma ndien chenro mar Daka Chana kendo tudri kodwa e chenro ni endi e roge kuma tudruok Facebook page marwa en Lolwe TV Twitter handle en @Lolwe TV bende inyalo tudri koda mane Twitter handle mara ma en @Nick_Okelo7 bende nitiere kanyo ranyisi mar reru kata hashtag marwa ma en Daka Chana penjo tema nitiere godo ket kanyo endo mondo mikoro wach ni diwa wache to moko bende nitie matek ta lowanda kaka koro magi miwa paro ni kain to de time nango mondo mi Daka Chana obedien marwa kodwan bende nikech moko nitie moko dinge gimora mora pinyni koro waduogo e chenro ni kaka kiro kod wachiel kachiel wan gi ng'ato miluongo ka endi ni Ochieng ma en wuod Kisumu sana malita ahinya higni 17 ka entiere Kenya kod dhako en gi nyodo ma dirom 4 ma endi en dhako monyoch mosebedo gi nyodo 4 ma kore ka timre marach nyathi maduong' form 2 nyathi maduong' form 2 ma mano endo en ng'ama duong' koro kuom sani to dhako ni ndi olokre jende ke en dhako ma chach dhako ma wang'e okolo kudho ma kuma no onyuole gi joma nopuonje I don't know dhako ni ndi oketo mirema kuom jaode ma mirema mang'eny ma kiwuotho godo na e streets nyalo kata uo makendi koro babe luongo dichuo moro ni babe to chwari bene nitie okay mago gik ma samoro timre inyalo ng'ato ni babe nini but okoro kenyim chwori you know okubere ka mondo chwori mondo ng'e gima kamano ni timre ma isin dhako njubok makoro gigo timo odhianji mondo ng'acho timre nade one niso kitachaya donge achaya ma wanjo cha
nere ma dhako ma in mi iketo kuma nitiere no. Mano en gima okone bini iye kata chiel. Gima koro itim ondiek marach. Dhako ni en to nere gini bo lamo ne lamo ma lokro kana mar kuom le mare iyo. Tago mon mo rew lam ne kon lamo mar kuom gima wacho no. Chike gi muma mondo mi obende oyude gima odwaro ni. Ikona lam ne lambo kuom. Kuom. Mondo mi gik ma kamagi eki ji ok biri sata nyaka gik machal kamagi. Koro makido kod lamone mondo olokre na. Koro sani. Apa ni kata kaber walunge pasas malube kata ilunge gi mondo ubed piny uleme ne. Matek. Koro I mean ilungo ni beb to mai ne udi to mai churi bende ong'eyo ma wach ma kamane rea. Ma iparo ni ang matimre ka. De chuo ne be nyaka bene koro be kuma chope oyomyo mainya. Nick. Kan ng'ato nigi chiege makisenyuolo yudo ang'wen. Nyisi ni ng'ani tiyo maber. E ka ng'ano kawo chiege motero college. Ng'ani tiyo maber. E ka ng'ani samoro ng'eyo ni chiege tich serikal ma sani ng'eyo tich. Ong'eyo ni chiege tich. Tindi ng'ani tiyo maber. Nyathine maduong' kane form 2 en 16 years. Tindi ng'ano kawo chiege the second year ginyuolo nyathi. Koro higni 16 mano ng'ama osepogo ber gi rach. Ng'ama kawuoyo to duonde oselokore. Tema min pod ndiko ne go picha ne beb duk. Sirith. Kata kijuku onge. Kata kijuku miyoka ni onge. Kata mana nyakwaro pete moro wako. Onge ana Sirith. To koro ng'ami ore picha makamae. Bende chako dwaro pich ng'at ni mondo bi. Bende du. Dhako nigi jachien mar chode. Maendi kata kony nadi mane jachien mar chode manyaka ulama maber idhi lam gi rio kech kabe. Mondo kony nyako na kido wakonya anda po gimi konyo ne okane. Dhako ni kacho chamu msara samoro nyalo chaya to Nyasaye mitimo to ko bichayo. Dichuo no miya dhako ni akita lweta kama lweta kende. To chieng' mano kele. Okoro weno wane ni bedo. Wawe akita lweta kama. Gigi chako jaji ni makore piny mudong duk moko dongo nyaka le medong Sirith maka pachi dur pe. An ka ni tanga mukela ka. To lepa ni kure. Nika sama kore wadwe dili gi jachien maber. Jachien ka ganduru jachien fulo ng'amo ori gimo miyo biro mondo tim nikech moko nitie mioro. Maybe nyako ni bera to jachiende ni ema odwa dilo. Koro ate mo imagine gimoro kanerea. Dhako maja nyoda ang'wen. Ogo picha Sirith. Picha ngo kata neno. Nikech kathuno. To koro kata nikech kata kathuno mose dhoge nyithindo ang'wen. Donge thuno makoro be ose chapa mo ingi mo beat ngi moro mo beat ma opedore ka itliech chapo. Ang mi done no kaya. I mean be wi uti ang mi oro le dichuogo. Gimidwa go mali jon dwa gombo enango. Kosa nyako negi figa mbe, kosa nega ngo. To ngeyo figa wuok kama na kajiro nanga wachi ne diri. To kanga to ni dok Sirith. Be kata indi wara to kan ngane maber kan chal nade. Ber mara ngato kan lawe magolo. To ke odo ngato Sirith. To ngani chwere nade. Ino kugwinyi. Ko chal nien. Kala jigani dugedo jiwichire wach manere ya wachoka. To koro dichuo mabende idwa ni mondo or mare ni. Endora, I mean, a man yuru nudes ginang. Walu aluso gichuo masa. Ndigi matimere giginte hapa ni ngere kuma ngejachien bende. Do itimere mostly colleges, schools, kadaka ine colleges no kama gitimere nya. Chuo temo timo gikmo kuma nono. Ni chuo bedo mondo pose kia ngoga. But kada gitemo pose gitemo ganyiso mna chest, ngeyo, six pack. Lakini bado Sirith ndo nyiza jilinglo nyaka chongi mwalo. Samoro tiende ni to wichore lew chale tiende chalo lo gembe. Lich. Awe wacho weche gi kini kech ang'eni nyithindo bende nodaka chana makamana niya wawe urutimo gik moko makelo mirima e udi. Kata kichodo gik mondo ket mondo jaodi mondo ng'e mnani anta chodo ta chae. Aidonjiki. No, okitimo ga kamano. Lazima mondo tim gik kamane repa na ngikere motimo mang'ani opong'e. Ng'eny
Ma bende mondo mi dichuogne yud picha ni. Mano Nyasaye ne dwa nong'e oket chigni duke nyime. Ariyo ne mano dhako ni kiwango mosiki kiwango mar chachiwore ni. Mo wach ni gik ng'ato kuongo wacho ni nitie ka dhako ni chaye. Nyiso ni gik motimo ng'eny nikech ng'eyo ni jal mo orne picha ni ok bebe. Dichuo machielo bebe naswade gi cha koro mabe machielo ni mama ni nige piny ngima Kenya mangima chuo mage koro mama ni gini wawe kayo malait gini wang'iye maber ni nonro mar dhako ni jomoko kasa mono ne kachodi yunebano jomoko be samoro kata min gino otho kata ngima to tho kachodo marach machalo guoswago. Okay, ma ni gino tudre en gitonde mag mudho. Gino rach. Nikech okane ka en gima nyalo timre ne ng'at ma janyoda. Mangi mama pasi 17 years, almost 20 years in marriage, titimri kamae. Ok nyalo bedo ni gima kamano. O winjo wach ni kore ka gikendore mor pod en go mar podo nyako mayot. Podo gik mang'eny podo neno. Koro neno gik mathoth. To ja 17 years in marriage nyiso ni kane onyuome ka en ja 25. En ng'ama di 35 years. Ko ng'amo tino to dwara. To ne pod nigi thuolo mar go picha nduk. To oro ne dichuo moro. Nerea. Mane kama gino thanga go ni mama ni ang'o makara time. Mane ja 42. Ang'o ma onoko kadhe modwa no kadhe sani. Dichuo manyne reo los kodi to gima nyisi ni tim ka okang'no. To kane an wuda dhis nyasiaya. Okay, ada kodi na ang'o mikelo na. Dungo jao do nyuol ni nyithindo ng'o nyithindi. Ang'o nerea mi wacho. Kinyuolo gi ng'ato nyoda ng'wen mano giri. Nerea, kinyuolo nyoda ng'wen gi. Be a good example to them, not a bad example to them. The lady is not a bad example to the children. Bet neka konye nyithindo gi ng'ao kama eka kotimre. I mean, nyithindo gi chieng' bro iga mfano mbaya ma joge. Mane kaka nyithinde go dhi dak. Koro kana nyithindo gi boko dhi konyo in future. Koni kama kaka mama no dak. Mane ka nyigi be ka dhi kuja dhi mana bedo joma koro baya kamano. Welu. Koro enena gi makoro adhi kamano nikech dichuogo ni ok nyal kawo stand. Nyithindi odong' ni gin nyithindo ang'wen, but Nyasaye yudo faida kuom dhako no. Fuck off. The rest out. The rest Nyasaye ong'eyo. Unani kaka nodonje kako dhi. Faida nyithindi nitie. Onyon frame. Ok nyal dago, mama ok dago. Mondo ilemne ng'ani oyude dhako moro malo. Ing'e gima sanda nik. An gik maricho na koro ji wacho ga na kwe. Nitie wach minya bede makwe. In koro gini dibede mamor na ng'oto gigi jochiende kuom ng'ama ketho ode bedo ga mamor how. Mata yieni. Mata kana be kawuona yieni. Kawuono ol kume nyaunyo proper. Yieni. Madwaro del modhi wang' achiel. Ing'eyo ni riembo dhako ni be ok ohala. Nang'o? Nitie moko minyalo twado mapache wilre makato ka gini omiyo dendara moga ma. Aweyo. To in ok iyie mondo go mon. To ala makero go do mainegi mai gona. Especially kaka dichuo ne gimirema ni onego mafa. Do medo nginego. Ka to dhi report ka police na tieko. Kisenego jaudini iweto ran ne nyithindo chieng' moro. Why must ang'o me gori ketho ne nyithindi future margi. Ne ng'at ma ong'e gik matimo machamo pesa ne girane. Kanyaga uwende. Itwada kiboko tok nek ng'ato. Nerea into kare weni bebe. Ng'ade chuo kaka koro ng'ani loso ni ng'ane ok nyal go dhako ni gocho miwacho no. Odhi nege. Ndi gocho moko mago miwacho makia ni ang'o ni ya chiro kileo. Magoto chwete buchwani chadidi kanyo to ila riti wi. Ya opachi. To mai ing'eyo mang'ani ne nyalo dhako ni maber nikech gino sedhi muda makoro ose mirimbe chose tu. Nikech kile ng'ato ni gin tene mirimo to. Koro kata komule maber onyalo pame ma lwete gidong' e lembe. To koro makutuko sa hadi no ne kicha na paro ni ya. Eji moro ntibe maka nyithindo osechopo. To koro kigo min. Koro kinyalo go min gi. Ing'eyo. Kata kidogo min gi ing'eyo ya. Mama ni nikech nyithinde gi wanyalo loso. But ma yino kaluwoyo. Koro mi wacho ni ya ma nyono frame. Ai mapema asubuhi. Odhigi nursing neno. Odhigi nurse magin go no. Odhigi babe. Odhigi picha mogo serith. Nyaka mo orne serith. Koro odhi dagi gigo. Jogo. Okay. Mondo mi kuro gacha ne mondo yudegi modwaro, but e dala wa e oda you can't do that. Nere you can't do that. Ochieng. Bende bebe gi serith gi. O ere mani ke kweden gi chwalo. Wogo step out. Tene nyono. Ine. Kada nga bruka usimbie maonge. Kada ngano chul ne ot. To chieng gima timre en ni dhako ni hera ahinya. Moketeka. Kani kende ni here kabisa. Mani wuok ne oko mondo timne everything. I can see from later my interior godo. Men ngama ni hero.
To hera no endo wiro nyithindo ang'wen. Dwokne Nyasaye erokamano. Modong' ng'udhi. Kuno to luang ne mago ibo witi. Ong'udhi. Hera mane miye no endo lam Nyasaye bro miyi dhako machielo. Makoro heri. Makoro heri. To dhako ni bratego. To dhako ni bende en dhako manigi nyekwayo. Manigi nyekwayo. Matieni mucha dok. Tiya mbele nyithinde gi nyikwaye gi nyithinde ni eno ochot kamin. Min gini maru. Mami yini gi nyekwayo. To jaduong' ni bedo ratiche. Man ka wiyu simore ratiche no. To koro kode. Ko par ni no gonyo kamba. Mama wajini utuo. Osa kuom sani jaduong' okenda. Ok onyal riwre kode achiel iwinjo. To jaduong' bok dwa kendo, odwa tho gi mare ni. Koro en yawone ka mondo mudhe. Magara pidhi duono. Kata piyo duono. Eno mudha. Koro jaduong' obedo ni koro kae ko nyise ni to golo gero to chaka yany. To ola yany to kaya chupo kuma koro yany nyoro mega miyany. To chung na malo. Owe apacha. Tach. Jaduong' eno sulwe. Koko nduru ni ja kaji biro. Eno gonyo mna long, koro chako mna ido. In. Osiyeme. Mano daka chana. Tai kendo eseche gogo eko mosingore. Ilo ka chaka diura kodi kaka chiega. Mano singo mano koro ke chake riuri kode. Mano ngene. Nyaka hosu. Mere mano muma. Mano muma nyaka hosu. Ngidoluo. To elbo ko mose uyuse wi. Odoke ya odhi mudho. Odhiro mugi kudi. Mane daka chana jana mar LTN kamoro moro ma intiere. Wati kicheno kumsa ne rechi unamba ni saa ose bare gi wadgi mondo chiu namba ni. And Bishop, Reverend Archbishop, Pastor, Kamata ne modi chuo Nyasaye. Jopolo, wachne momona, dichuo pambo gonduru majirani pir, dichuo. Dhako mopam, dhako be man gi nyekwaye. Wach no mit na mana dier. Iyo mis ni inyere liel. Mopoko kuong'ore golo kuong'ruok mar muma awore. Moseng'ero kuchako riwre gi dhako ni. Ndalo ariyo. Wi. Aman jaduong' ni gima notimna kwaka. Miyo wiyo bin. Koro deresi emiyo gi namba ni. Kudu am so moparo. Timo nade. Ema wabu mundo next. Nyasaye mondo gwedhu kuom wach ma wawinjo kendo uduto te wachomuru daka chana tir ka warito miyochwa. Nyasaye mondo gwedh Voice Church maru iru kachiel kod jower te maru iru gi Pastor Mary Ochele. Nyasaye gwedh Joyce manyathiwa moserito dalana gi kwe. Nyasaye gwedhe mang'eny. Erokamano Nyasaye gwedh kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Nyasaye gwedh jotende. Namba na 0720 40 3913. Nyasach kwe mondo timni maber ka Nancy Pamuso e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Nancy winjo weche ka imosi to winjo weche Nancy. Nancy winjo. Jodongo bedo mos. Botaluma. Italuma ujako mna kumuji dala. No to. Jodongo ko bedo mos ile gi ore. Jodongo ne chik ni wuotho duk seret. Jodongo wuotho duk dongo nyalo wuotho duk mo ido. Onge wache mos makawuono odhine acho ni pamberi o mosi ahinya. Suspito bungu eroro kamana ahinya kombedo nino cheno ni peleka pele Liz Lillian ote chopo ni achiel kachiel sejegogo eko bende chiwo ote maber ahinya gi mos ne jo Imbo Nyamonye jo rwaka maber malich miwuoro ka antiere Paplela school kanyo endo kane wabire lelero kamana ahinya bedo kwada ka chunyno endo to nyaunyo makawuono omiyo mama maja babe magodu picha duk sereth nyaunyo miya dek chwa nyaka chudi endo ne rea manygi lemnegi endi lamne lamu mar kuom kech magi moklo jaduong' cha ochieng to lame mar family ne ochung maber ando kanya nyisi ke jando aonge gi powers ine jalemo in Nyasaye mi nyalo no ando pacha wini ochake manyo kako bedo gi dhako machielo mondo gi nyithindo bedo gi kwe owere gi wanahonni muma wacho dhako maber ama kuom Nyasaye koro weche go te gimogumogi en Yesu Kristo kod warruok mar Yesu kende manyalo konyo weche te nyaka jwapa michuogi makuongore
Yesu Kristo e giko mar weche. Nyasaye mondo ogwedhu kuma nywarruok e nying Yesu ja Nazareth. Erokamano nyaka chop tie men mabiro wauru thalo joma chuo, joma mon. Erokamano ahinya. Amen.